Erokamano Nyakwaramogi, tarik 24 dwe mar 7 higa 2026, odhiambo majaber ma Ruth oloso ka kendo korwa romo mondo mi wakeli weche manyien adimba kowuok e Ramogi TV, achiel kachiel kowuok e log tich mar kar fwambo maduong' e pachoka Communication Center Nairobi. Gin weche manyien mag ang'ich welo, arwakini machiegni to mokwongo thuond weche. If the victims were already verified by the Kenya National Commission of Human Rights, why is the so-called panel introducing a new and unlawful authentication process? Moko kuom joma noyudo hinyruok kod lal e kinde ng'anyo ywak ne aput mar chudo e wi chenro mar yudo omenda margi. Lipot mar Tifa oyango duond bura mar ODM kaka duond bura ma humbe lach mokalo kipimo gi duond buche mamoko e pachoka. But you come to Nairobi in 8 hours and then you get stuck for 2 hours in traffic. That is the problem. We are going to turn Nairobi into a 20-minute city. Serikal mamalo kod mano ma kaunti ma Nairobi chano mar gero geche makalo e bwo lowo matieko dhungruok mar geche kod dhano mantiere boma ma Nairobi. Arwaki ni machiegni, nyinga Milton Ochieng Awuor, jaloko mara en Wilson Ochuka. Jodito mawuok e counties ma Kaluo to tie sirikal jatend piny William Ruto oseo gavana ma Siaya James Orengo kuom temo wito oganda Luo mondo mi giwuog e sirikal ka gikoni Orengo en mana jatelo madwaro mana mare owuon kendo onge kama onyalo tere oganda onagi. Kaka lipota marwa ma Homa Bay Ali Abich lero, gikone oganda Luo mondo kik chik itgi ne Orengo kendo gimed siro jatend piny William Ruto kaluwore gi dongruok mosetimo Kaluo. Kane giloso skund jawuoyi mobere ka chud bura ma Kabondo Kasipul e kinde mane gioro nyasi machoko omenda mar gero skundono, jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi gi jagore migawo mar arita Dr. Raymond Omolo ne owuok tung' mosuo gi gavana ma Siaya James Orengo kuom temo pogo oganda Luo mondo mi giwuog e sirikal ma jatend piny William Ruto. Wandayi ne oseo gavana Orengo kuom siko londo piny kar tiyo ne jopiny e kaunti ma Siaya kane onyiso oganda Luo mondo kik chik itgi ne weche Orengo nikech onge kama nyalo tere oganda Luo. We are tired of retrogressive politics. You cannot saddle us with outdated politics in this day and age. You cannot. And you cannot, as a governor, be roaming around all over and then you abandon your own county. How can you abandon your county where you're supposed to be contributing development and you are roaming around aimlessly? Kajagore migawo mar arita Dr. Raymond Omolo ne okwero Orengo mondo we tudo jatend piny William Ruto gi richo moko manotimo e piny Kenya higni mathoth mokalo ka okoni kaka jotelo ma Kaluo ok ginyal yiene gavana Orengo mondo wit oganda Luo. Jotelo moko naneno wuotho thurwa kaendi giwacho ni kiani ng'ama nonego Mboya, to seche moko penjora ni to kinde mane nego Mboya Ruto nene kanye, pok nochako kata dhi sikul. So nitie wich moro ma ji osebedo godo chien kacha manyaka koro watamre. Moko nobi e bunge kapok onyuola, kawuono pod chien kacha nche gi e ndara gibede wi Land Rover, kawuono koro giduogo gibede wi apiko. Tisebedo jaduong' mane gi nyikwayi idwani keth kati roch wi oganda. Thurwa ka para inano okwabiye. Jotelo go wacho ni oganda Luo mana kaka gwenge mamoko e piny Kenya biro siro jatend piny William Ruto e yiero mabiro kaluwore gi lokruok mosekelo sektas mopogore kod dongruok motimo e counties ma Kaluo. Yeye ndiye rais ya kwanza kuajiri walimu wengi zaidi katika hii nchi ya Kenya. Hebu kumbukeni ya kwamba hapo mbeleni in a year, the highest number of teachers who could have been employed was about 5,000. They are contributing to what the government of President Ruto is doing in not just addressing the human resource shortage that we've had for years. Jaod bura ma Uriri Mak Nyamita, Seneta ma Migori Eddie Okech, e kinde jotelo mamoko ma bende noyuoro e kinde nyasi ma kamano ne osemo oganda Luo mondo were kod jotelo madwaro margi en kelo pogruok e piny Luo. Lakini president kawago kuchwate Nyanza ka
to pod obedo milion achiel gi bathe, tok koseyier to boketo gi mesa. Nyanza omiya kura adi, Western omiya adi. Nigi support to moloyo ni kumane Raila Amolo Odinga wama broad base ni. My future mar community. We have our key guys who are appointed by His Excellency the President Dr. William Samoei Ruto. Let us support them. Amanyo President wachiko kono. Ngamose wacho gi dhoge kaka okodwar jomoko magin wan. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Duond bura mar ODM ema humbe pod lache pachoka mangima kipimo kod duond buche mamoko. Mairien kaluwore kod nonro motim kod kambi timo nonro mar Tifa malero ni humbo ODM sani ochung' atamalo 20 kiluwe kod UDA mani atamalo 17. DCP ni e thuolo mar 3 atamalo 12. To kaka Simpros Okinda leronwa, huma mar UDA kod ODM oseyudo kadok piny chakre yiero ma higa mar 2022, kamano mar DCP to osebedo kaidho. Nonro mar duol mar Tifa koro yango ni duond bura mar ODM ni kod mbi mamalo kipimo kod duond buche mamoko e pachoka. ODM sani ochung'ie atamalo 20 kiluwe kod UDA atamalo 17, DCP e namba 3 kod atamalo 12 e kind duond buche mamoko. Kamano bende nonro no yango ni thoth jopiny siro riwruok mar siasa mar Linda Mwananchi motelie kod Edwin Sifuna e atamalo 74 kipimo kod mago masiro Linda Ground motelie kod Oburu Oginga e atamalo 20. E wi jalno ma jopiny deher mondo obed jatend piny e yiero mabiro, William Ruto ema umbe pod lache atamalo 24. Gino mosebedo ka idho mos chakre higa mar 2022. Ruto iliwo kod Edwin Sifuna ma nonro wacho ni e jal ma umbe landre ng'wech kipimo kod jowadgi mamoko. Tani umbe ni atamalo 15 medruok mar atamalo 5 kipimo kod kama ne entiere dwe mar 5 higani. Jatend Wiper Kalonzo Musyoka kata kamano medo mana dok chien e thuolo 3 mokalo mosetime nonro makamano, sani ochung'e atamalo 13. Kamano bende uma mar jalupo gaye mar Jubilee Fred Matiang'i kod jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua bende medo dok piny, sani gichung'e atamalo 14 kod 17 kagiluwore no. Jokanyo mag duond buche mopogore bende noduoko penjo wi jal ma de giero ting' bendech laro Compton piny e yiero mabiro. Jokanyo mag ODM ni kod yie kod Edwin Sifuna e atamalo 44 kiluwe kod William Ruto e atamalo 20, Matiang'i luwogi e atamalo 9. Thoth jo UDA oyiengore tok William Ruto e atamalo 84 kiluwe mabor kod Kalonzo Musyoka e atamalo 3. Matinde nus mar joma siro DCP e atamalo 44 siro Rigathi Gachagua kaka jatend piny kiluwe kod Kalonzo Musyoka e atamalo 19, Edwin Sifuna ema ni kod ji matin e atamalo 3. Jokanyo mag Jubilee siro Fred Matiang'i e atamalo 73 ka atamalo 90 mar Wiper ni e tok jatendgi Kalonzo Musyoka. Magi timore kodong' mana dweche 13 to piny Kenya dhi e yiero maduong'. Ka yangore ni onge jatelo mora mora manyalo loyo yiero e okang' mokwongo. Simpros Okinda, Ramogi TV. Piny owacho mar kaunti ma Nairobi kanyakla kod sirikal mamalo chano mar gero apeyni makale bwo lowo madonjo kendo wuok e chuny boma ma Nairobi e nengo mar $7.8 bilion. Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja oyango ni chenro makama ema dhi tieko dhung'ruok mag geche kod jopiny e chuny boma maduong' ma Nairobi. Paro makamano osepuodhi kod 10 kaunti no kendo koro irito puodhe kod buch jotend migepe motelo ne kete tim. Chris Owino lerono mathoth. Wich bar mar dhung'ruok mag geche mosebedo ka chando chuny jodak ma Nairobi kuom thuolo malach koro nyalo bedo sigana poni sirikal mar kaunti ma Nairobi okete tim chenro margi. Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja oyango chenro mar gero odundu mar gach reru manyasani makalo e bwo lowo kata underground transport system madonjo kendo wuok e chuny boma maduong' ma Nairobi. Chair, I think you saw on Tuesday that my cabinet approved the first ever metro underground system for Nairobi. Chair, this NMRTS, we're calling Nairobi Mass Rapid Transit System, is the ultimate solution for congestion. You've traveled the world. Many places where you go to, you wonder where are people, because you don't see them and you know the population of that place. But the people are on the underground, because you have the rail in the core areas, and as you move outside the core CBD, it comes up. Kaoloso enyim komiti mar od bura mar Senate mochung'ne kedo gi masira mag apoya,
Sakaja lero ni chenro makamano dhi muonyo dola mag piny Amerika maromo bilion 7.8. Solution for congestion in Nairobi is a mass transit system. I have friends who are even billionaires in New York, but they don't own a car because they know that the public transport system will be on time, it is regular, it is convenient. Kalo rekode, chenro makamano dhi keto boma maduong' ma Nairobi e rang'iny achiel kod bombe madongo e piny mosedongore. Sakaja lero ni chenro makamano dhi miyo jodak ma Nairobi tiyo gi dakika 20 kende e donjo e chuny boma maduong' ma Nairobi kendo chopo e kuonde mag dak. UN have come here, UNICEF have moved. I was talking to another UN agency, they're moving their headquarters, Microsoft. Because Nairobi is central, God has given us location. From London, you're in Nairobi in 8 hours. From Amsterdam, you're in Nairobi in 8 hours. To go to New York is how many hours? 14. Yeah? Coming back is shorter. But you come to Nairobi in 8 hours and then you get stuck for 2 hours in traffic. That is the problem. We're going to turn Nairobi into a 20-minute city. Chenro makamano idhi tim e ong'ala adek ka e tielo mokwongo, odundu mokwongo idhi gero e gwenge mag Eastlands kochomo Westlands nyaka Uphill. Tielo mar ariyo mar odundu makamano idhi gero e wang' apaya ma Lang'ata Road kaachiel gi Ngong Road e tielo mar adek. A 20-minute city is where you can go from any point to another point in 20 minutes. And so phase 1 is Eastlands. Eastlands to CBD with an underground that goes to Westlands and Upper Hill. Phase 2 will include Ngong Road and Lang'ata Road because that is where you have a huge population coming from Ongata and coming from Ngong. Because what we measure is the traffic per person, per hour, per direction, PPHD. Tiyo gi gach reru manyasani makalo e bwo lowo ema osetieko dhung'ruok mag geche kendo keto yot e chenro mag wuoth e chuny bombe madongo e piny mosedongore ka piny Amerika, Ingereza, Russia kaachiel gi China. Paro mar keto e tim chenro makamano osedigni kuom thuolo mar higni 40 mokalo kendo geno mag jodak ma Nairobi en wang'ni udhi chopo kare. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Sirikal ma pacho ka omedo jiwo chenro ma jiwo somo kod dongruok jopuonjre e kuonde tich kokalo kuom chenro mogo e sei kawuono machiwo chudo mar higa achiel ne jopuonjre moyudo thuolo ma tiegore bad migepe mag piny owacho kata e sekta ma ji giwegi. Kuom mano bende sirikal oyango medo omenda mar siro chenro ma kamano. Jalieta nigi ler mathoth. E tielo machielo ma sirikal oketo mar jiwo ngima jomatindo kokalo e tiegruok, sirikal ma pacho kosingo mar medo kwan jopuonjre matigore e bad migepe kod kembe ji giwegi koa 30,000 nyaka 100,000. So in the next 3 months, we should be able to place 10,000 of such young people in places. So the private sector, please work with us so that you can grant us the spaces and we can immediately move this forward. Jatend piny William Ruto motelo ne chenro mar goyo kogno winjruok mar siro jopuonjregi owacho ni sirkal modewo dongruok mar pinyne nyaka ne ni ngima rowere ojiw e yore duto te. Kenya believes in its young people. We are prepared to invest in their aspirations. We are determined to build an economy where talent, hard work, and innovation are matched by opportunity. Kaka yor konyo chenro ni midendo ni Kenya Youth Employment Program, jatend piny owacho ni sirkal dhi medo omenda ne chenro no koa bilion 2 nyaka bilion 5 e higa manyien mar chulo jopuonjre matiegore e kar tich. Until we get to the place where every young person graduating from university will know that they have an automatic 1-year internship in a place of their choice and which will be supported by this program backed by the government of Kenya. En wach mosir kod moko kuom rowere mosekale chenro makamano e kinde machien. It caters to both graduates and those who did not go through tertiary education. So this means no one, and absolutely no one, is left behind.
It is because of programs like this that we as young people can confidently walk into any room because we have the experience to back up our certifications. Emedo siro chenro ni, kembe mag ji giwegi bende onyis mondo nywak lwedo kendo osir sirkal tiego jopuonjrege wach mabiro konyo e tieko wach onge tije e kinde rowere. This program is asking you to provide space in your companies. This program is asking you to mentor and support these young people to get job market experience. Achiel kuom chenro mar jiwo rowere mar Ajira Digital oyang ni nyaka sani oseloko ngima rowere kod mine e konde mangima mapacho ka. This has contributed to a fourfold growth in the number of young people earning online through digital work countrywide, from about 600 youth in 2019 to 2.4 million Kenyans today. This program has deliberately ensured inclusion by supporting women, persons with disability. En chenro ma sirkal ng'iyo neno ni jopuonjre matiegore okoyudo lony marwakogi e tije magisomo kende. To bende, mar neno ni kuom higa achiel magirito yudo tijegi gibedo kod yuto makonyogi e ngimagi mapile ka pile. Jailieta, Ramogi TV. Kaluwore kod nok mar koth e piny Kenya, keyo nyalo bedo manok e jumbe mabiro kaluwore kod oro mosebedo e kinde malach. Maeri omiyo sirkal koro osechako chenro mar manyo kaka jopur nyalo yudo kothe makare mar neno ni keyo malong'o oyudore e kinde ma koth chako chwe pacho ka. Jopur bende jiwo mondo mi oikre mapiyo motelo ne chako pur. Jalup jatend piny Kithure Kindiki oromo kod jotelo mamoko mar twak e wi wachni. So I want to assure the country that the government is seized of the matter of what has happened this season. The government is also seized of the matter of what is projected to happen later this year in terms of precipitation. We are taking all possible measures to prevent any part of Kenya, any citizen of Kenya having to suffer famine or lack of food, and to support our farmers to make sure that they don't get disrupted because of the weather which has happened and the weather which is projected to happen. Piny owacho oyango ni gidhi medo jopuonj gana 35 ngas ma bende jopuonj mamoko mag junior secondary maromo gana 20 idhi ndiki e tich e yo mongirore. Kamano bende kwayo gol ne jonyuol mondo bed machiegni gi nyithindgi maneno ni gidongo ka gin nyithindo malong'o mana kaka Dalinta Ouma leronwa. Jatend migao mar somo Migosi Ogambo, jakom mar TSC Jamlek Muturi e kind jotelo mamoko noyore nyasi mar dhialo skund nyiri ma St. George's. Jakom mar duol mandiko jopuonje tich TSC Jamlek Muturi osingo ni piny owacho dhi medo ngas jopuonj ka bende mago mag junior secondary idhi ndik mongirore. Wach mako machielo jatend piny William Ruto nosiro kowacho ni giduto gibiro yudo thuolo e sirkal. Over the past 3 years, we have expanded opportunity at every stage of that journey. We have, for example, and I have seen this practically myself, of the 100,000 teachers we have hired, all of them have gone through internship. We hired them as interns and they graduated into permanent and pensionable workers. Teachers of the whole country, because of pragmatic leadership of His Excellency the President, the government has been able to employ 100,000 teachers. The government has been able to promote 270,000 teachers. And next week, we are advertising promotion of over 34,000 teachers. And the government also has set aside money to convert 20,000 JS teachers to permanent and pensionable terms. So this is all meant to ensure that the teachers are motivated. Teacher
we will have a motivated learner. Jamlek kod jatend migao mar somo gamba bende ojiwo jonyuol mondo kik kwe ting' nyithigi nikech gin e mwandu maduong' ma gin godo. Social media is becoming an enemy to our sons and daughters. And therefore, as we have been advised by this, let us not dwell on social media when we go for holiday or wherever we are, and let us parents monitor the kind of garbage our learners, our sons and daughters are getting from social media. You are aware that in the last few weeks, months, we've had serious unrest in some of our schools, and we are working towards finding out what is the genesis of that problem. The involvement of parents alone may not be the cause. It is a multiplicity of issues that as a country we are working towards finding a lasting solution. Migosi Ogamba bende ojiwo jopuonjre ma pacho ka mondo ket maino margi e tiegruokgi. To the students, you are the greatest investment this nation is making. Your education is not simply preparation for examinations. It is preparation for leadership, for innovation, and for service to society. Kaluwore gi sirkal, nyithindo gin mwandu maduong', omiyo jonyuol onego ket maino e miyo gi puonj mabeyo e kinde ma gidongo mondo konygi e ngimagi manyime. Delinta Ouma, Ramogi TV, Nairobi. Kawadhi nyime ni moko kuom jok manoyudo hinyruok e kinde ng'anyo ma pacho ka wacho ni nyaka sani pok giyudo chudo magi kata beni nopuodh nyingegi kod duol marango ratich oganda KNHCR. Kaka jafwambo marwa Otieno Job leronwa, jogo yuago juang' mojwang'gi godo ka koro gidwaro mondo mido ochung' chenro no kapo ni chudogo ok bitim e yo makare. Moko kuom joma ne oyudo hinyruok e kinde ng'anyo seyo aput motelo ne chulogi, ka giwacho ni joma oseyudo chudo ong'ere mana ne gin giwuon. To date, an alleged shillings 674 million shillings has already been disbursed to some 505 victims, whose identity are only known to Makau Mutua and not us. Giseyo aput motel ne gi Makau Mutua, magiwacho ni nokawo nonro mag to oling godo thi, kendo gitiyo gi chenro makamano mar chulo joma moko. If the victims were already verified by the Kenya National Commission of Human Rights, why is the so-called panel introducing a new and unlawful authentication process that was never contemplated under the presidential proclamation or the court-sanctioned reparations framework? Who authorized Makau Mutua's panel to rewrite a process that had already been completed? Giyuak ewi wach wegi oko e chudo makamano, kendo gikia joma apudno kete lela ni gisechulo. Sasa juu serikali inasema hailipi watu wa kupotea, basi watutolee watoto wetu kwenye wako basi. Kama hawatulipi watutolee watoto. Juu sasa hiyo ni uchungu kukosa mtoto, na kuna watu wanalipwa na nyinyi wenyewe hamlipwi. Ni almost a month imeisha, hakuna victim yoyote amekuwa compensation wala amereceive. Wale majina tunaona tunaletewa kwa media, watu sijui wa Mombasa wapi, ni watu hata tuwajui, maybe ni family zao ama ni jamii zao. So tungeomba Makau Mutua haache hii uongo na aweze kutueleza majina na process mahali amefikia, sababu ni muda umeenda na tunaona wananyamaza na serikali tayari ilishawachilia fidia. Giwacho ni nogochunegi e kinde mane ichako chwal chudo makamago, kendo nonro mag nokaw, kata kamano nyaka sani pok giyudo chudo moro amora. I was called before we went for Mandamano this year for the memorial service, and I was told my compensation is supposed to be on my bank on 25th June this year. Until date, hakuna pesa mimi nimepata. I've been asking the panel, wananiambia ati bank mali niko supposed kutumiwa pesa, bank ndiko na shida. Today in the morning I went to my bank, I asked the manager, the manager told me there's nothing like that, they have not seen any money, so they have to check their end. Kokalo kuom okil margi, gidwaro mondo do chung chenro mar chulo jong'anyo
magiwacho ni mondo otime yo maler kendo ogo chapa nying joma owinjo oyud chudogo. Stops this compensation process unless and until the panel, the Makau Mutua panel, goes to court and informs the court what plans they have for these victims of enforced disappearances and torture. We have equally asked the court to make public, because they are here. We want to know then, if at all they have compensated any victim under these categories, publish that list and make it official. I'm wondering, Makau, surely, those people you compensated, were they gazetted? I don't know me myself who was compensated, who is not. Otieno Joab, Ramogi TV. Jatend migao mar thieth Eden Duale okwedo lipode matude gi tiyo gi weche manyaya thuye kind oganda kaluwore gi weche mancheno wacho e twak mare gi jopiny ka chung od bura mar Lafey. Duale wacho ni weche mancheno wacho gin weche maler mag mana ni moko kuom ji oloko gi ataro mar chwalo ajenda mag miriambo e wiye. E ote mare ne ute mag fwambo, Duale olero ni wach manyocha nowacho gi dho Somali en ngero moseti godo higni duto goganda mar Somali mar nyiso kaka en gima tek kedo gi kido kod timbe moko mosenyorore e kind oganda, kama moko gin mamiyo ji idewo moloyo jomoko. Omedo lero ni nyotiyo gi ngero noero e yo ma ok nyis akwede ne ng'ata ng'ata, ni mar thor mar wach en majiwo thuolo n'oganda duto e kinde ma sirikal dhi nyime kod yawo thuolo n'oganda duto ma ok odewo dhoudi kata pogruok magi. Bende ose okang' mar moko kuom jotelo maling' thi e kinde ma josiasa osebedo ka kiro weche mag achaye ne oganda jo-Somali. Onge gima oponde iye, mano kaluwore kod Duale. Nyakwara Mogi wakao yweyo mokwongo e chenro ni eri mar ang'ich welo ka wan koda ote moko ka. Eunice Adhiambo mar Awasi wacho ni wan kanyakla, erokamano. Joramo Wiyoga Wodaero wacho ni chodh mos mar Odhiambo kaka an e tok Omolo. Ondiko nying jotelo mang'eny. Dan Odiero mar Minyenya School wacho ni puoj gi pak ne Ruto kuom paro jokanyanam e wi tije e ong'ala mamalo. Kaeto Ramogi TV, an Bumble Daryl kawuok Awasi, chenro ler sana. Kaeto aneno ote machielo mar an Lawi Wodadore mar Rinya, aneno TV e yo makare. Machielo bende en mar wacho ni an paro ni ng'ato nuore anwa ka ondiko ote achiel oketo mang'eny. Ramogi TV wawinjo maler kendo weche manyien choponwa e yo makare, waonge mana weche mang'eny. Kaeto Jo Odundo Mtukubwa size ndogo mala Kisama iwacho ni weche biro na maber kendo moro wa gi nyara Lensa Abdalla. Jo Odundo Mtukubwa size ndogo wadhi e yweyo Nyakwara Mogi, pod wan gi mathoth, kik dhi mabor. Dubai has a way of making everything feel bigger. One moment you're exploring the city, the next you're cruising through Dubai Marina at night with dinner and skyline views all around you. Then suddenly you are in the desert, watching the sunset and enjoying a barbecue dinner under the stars. It's adventure, excitement, and unforgettable moments all in one trip. Experience 4 nights in Dubai with View Travel, starting from $1,180 per person sharing. Visit www.viewtravel.com or call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. 111 chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongwa no mabuda. Koro mwan mabuda ni girieko mwan koro mathin man kuro mar ung'eng'no. Ema osokelo nu sida. Wasewuotho mar kelo ni juok ogandawa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechope ode. Puonje kaka onego oriti family mare. Udrikoda an James Rabala Kwasi Rajabu owarga chien. 111 Jumapil, sa 12:30 odhiambo.
Dana koro romo. Okine ka ini wacho gik maricho kae. Samoro gik miwacho go nyalo bedo nok chwanyi kata matin. To bed king'eyo ni wan gi chwanyowa. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Machiegni kendo e kinde ma yiero maduong' ma higa manyien medo kayo machiegni, moko kuom jogoro e tend migepe mawuok e alwora ma Nyanza omedo jiwo jopuonj mapok ondikore kaka jolut ombulu mondo mi oti gi thuolo modong' nieri ma ndikore. Kotelnegi kod jagoro migawo mar weche thieth Dr. Umo Luga, jotelogo nyiso luoro margi e wi kwan mamalo mar rowere magiwacho ni goyo koko e mbui to thothgi onge kod opande kata ombulu manyalo konyogi e yudo telo magidwaro. Negiloso e sach chenro mar solo omenda e skund sekondari ma Nyabera e kachung'od bura mar Arieda, kama ne gimedo sire chenro mopogore opogore ma sirikal ma Manywanda medo tayo e alwora ma Nyanza kod Kenya mangima. Nitie nyithindo mang'eny yudhe nyaka jok manie nam ma mondegi onge kipande to onge kura. To ma e luth ma wan ge lwetwa. Uwinja maber. Nikech sani wadwa ni mondo ng'ato ka ng'ato obed gi luth e lwete. Makwa wacho ni ichwado thuol. To ng'ato chwado thuol. Wachwado dichiel to wasenege. Wan bende dwanwa bedi ka e yo mogurore malong'o ma wachako timo gik makonyo japiny mitero loka. Kaka sani wago mbak kofi, wago mbak koko, mondo wachan wachni maber, madala kadala nigi matunda moro mawuoke. Let us get hold of the ID cards and let us get the votes. To kwe kadi, that is the only thing that we can negotiate with, that we want our president to come back and we want the MP Bwana Otiende to come back. So if for you to vote, lazima uhakikishe ya kwamba uko na hiyo kura, uko na kitambulisho. But however much we shout, we are not going to go anywhere bila kuwa na hiyo. Riwruok mar maendeleo ya wanawake dwaro mondo mi piny owacho biko chenro mar konyo mine yudo tangi mag pi e Kenya mangima e kinde ma giwacho ni mine mathoth e piny Kenya pod bedo gi pek mar yudo pi maler. Jokanyo mag maendeleo ya wanawake ne wuoyo e gwenge mag Nyatike e kinde mane gichiwo tange mag pi ne mine. Kwan oganda mathoth ahinya mine e kaunti ma Migori pod wuotho ndao mabor kamanyo pi magitiyo gi udi kaachiel kod mago majamni modho. Gwenge mag Nyatike e kaunti ma miyo achiel kuom gwenge ma mine mathoth pod nitiere kod pek e yudo pi e kaunti ma Migori. Awuotho 2 kilomita mondo mi achop aora Migori kadhi omo pi. Nyatike ka wasebedo gi chandruok mar pi kabisa, mosemiyo wabedo gi tuoche mopogore opogore. Wayudo pi e yawo kata aora moro nitie ni Ongoche emwa ome pi. Kaka sani sa oro kama wan gi shida makionge punda kata jaboda boda iminyalo miyo pesa to kelo ni pi. Kuom jodak ma Nyatike ok en mana nok mar pi kende, to en bende midhiero ma ikelo kod kwiri mawuok e kuonde ma iluoke mula madonjo e aoche ma oganda koro yude pi. Kodonjo e aora to ng'ata kotiyo kode samo donjo ka yath pod nitiere iye to nyalo nego gimoro amora, nyaka rech, nyaka gimoro amora nyalo nego. Ma en gima rach, onyalo hinyo kata mana jamni ma wan godo. Sana Nyatike en kama otuo, to ung'eyo gold bende kaka interfere gi pi ndalo ma ula mol to kelonwa uchafu mamiyo wa tuoche mopogore opogore. To ka wanyalo yudo pi mowuok malo, nyalo bedo gi ngima maber kabisa kaka joma mine. Mag sumgo ka koth ochwe to gimol gidhi aure.
By chien kan tiere ng'ato manodwa tho e dalane kane gidhi gimodho pich lynch no obarore mane chiego dhi otuomo pi ura mane gidhi gimodho pi mane otergi e ward kuom hawi maber ni nogonygi. E okang' mar reso mine ma osudo kod pek e yudo pi, riwruokno mar maendeleo ya wanawake ne ochiwo tengni mag pi ne moko kuom grube mag mine e sub-county ma Nyatike. We are privileged to come and deliver 14 tanks to this women group, a program that has been on from 2020. Wayudo pi to en pi nam, to pi nam wayudo ni en gi tuoche mopogore opogore. Miyo ka yudo tangi ni endi ni anyalo tiyo godo e yor pi modho to nyalo konye. Kata king'iyo town setup kata idok mane town kocha, pi ma ikelo mag taps ok gibi pile. Gin pi manyalo lewo, nyalo tieko kata samoro jumbe kata 2 adek pok ineno pi. Jokanyo riwruokno mar maendeleo ya wanawake ka otele kod jakeno margi Kenya mangima Susan Owino wacho ni mine Kenya mangima onti kod pek e yudo pi maler. Koro wan kaka maendeleo watema mondo wane kaka wanyalo konyo mine e gino miyo wachako mondo mine obed kanyakla mondo giyudi kaka ginyalo nwang'o pesa mondo ging'iew go tangi. Giwacho ni thoth mine koro pod tieko seche mathoth e manyo pi, gino mamiyo ok giyud thuolo mar timo gigo eko manyalo medo nweng'o margi. So we are also encouraging the women to be able to save because, as you know, women don't have much money. But if they are able to save, they can be able also to borrow and buy tanks. Wang'eyo kabisa ni pi e gimoro amora e ot ne mama. And pi ok yudre mayot moloyo kaka sani chieng' rieny, yudo pi bedo matek ne mine. To ka mine gi gine ma gidwa dhi manyo, gine ma gimoro amora ritogi, ang' giduogi chak gidhi giom pi, korka ang' giduogi tedi, seche moko bedo matek. Maendeleo ya wanawake wacho piny wacho onego ket magini cholo pi maler ne oganda piny Kenya mangima. His Excellency, the President, at one time we were with him, that he should be able to get the government to make it easy for the women to access water tanks because these things are bought. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kodhi nyime en nyasi mar nyisruok weche mag pur ma higani e Kisumo oyaw ayanga kawuono ndalo adek tok kane ochakore, kama jotelo jiwo keto maino e weche mag pur manyasani. Mana kaka lipota marwa ma Kisumo Millicent Adhiambo leronwa, joma nyiso mwandu gi ywak no oganda yuore nyasi no kidam kidam, gino momiyo ohala ni piny mokalo. Nyasino mane otele kod jalup gavana ma Kisumu Matthews Owili oywayo jonyiso mwandu ma 100, jopur, jotend sirikal e kind joma moko kod thoro wach mar jiwo pur manyasani mong'ere ni Promoting Climate Smart Agriculture. Owili okoni ma en thuolo makare mar oganda ahinya to ne jopur mondo osum paro ewi kaka ginyalo medo ndhadho e weche pur kendo jiwo pur manyasani e konyo nyayo chiemo moromo kod bero ochumi. Kawuono ni wawuotho e migepe mopogore opogore ma ne nie shoka kawuono, kendo aneno gik mang'eny ahinya manyalo wacho ni beyo ma jopur nyalo some rieko magitimo weche mag pur mondo mi giyud yuto mang'eny manyalo miyo wabedo gi chiemo moromo e kuonde ma wadake, to bende nyalo miyo wayudo chiemo mang'eny ma bende wanyalo uso mondo miyo pesa mabedo gang'owa mabedo godo e ofukwa. Port ma Kisumu to korka korgi oyango ni gidhi loso port matindo 13 madhi konyo loso thuolo mag tije ne rowere kendo yaro tudruok mar ohala. In terms of job creation, it has impacted on the region, and not only in Kisumu per se. We have also a plan to do 13 satellite ports, of which shall create employment to our youth, but also create business opportunities in terms of ease of doing business, in terms of the interconnectivity of county to county, and also the aspect of us taking advantage of the regional areas of Uganda and Tanzania in terms of the business transactions that are there. Jolamani okelo mwandu gi e nyisruok
puoyo nyasi maigani kata obro ni ndalo adek mokalo oganda kod uso osebedo kidam gin kod geno ni tok yawo nyasino ayanga kawuono ndalo 2 modong oganda kod ohala dhi medore. E show kar ka ndie kawuono e pacha wuon kalure kod gik manaseneno chien ma kawuono bet ber maloka ka chon. Kawuono yawe officially koro waparo ni tokene kaka kiny bende en weekend ng'enji koro dwa biro nikech ng'enji bende apontiere tijegi. Koro kochakre kiny ang'e maber ni kiny to koro kiny waus maber. Kuom mano jo Agricultural Society of Kenya okawo thuolono mar kwayo oganda mondo wuog kar romgi oyore nyasi ndalo 2 modong'gi mondo ginyal sumo paro kuom jonyis mondo mopogore opogore kaka yor bero weche pur pacho ka. I would also like to welcome all the showgoers who are intending to come. The show now is officially opened. We have a lot of very good exhibitions, a total of over 102 exhibitors who are already on the ground. So watemo puonjo ji mondo gitim pur kata pith ma en climate smart. Emomiyo ka wa encourage ji ka gibiro to gibro yudo puonjruok mang'eny. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, alap Mamambo leo, County Makisumu. Jopur niang' mawuok e gwenge mopogore opogore yo milambo ma Nyanza dwaro ni sirikal kokalo e migawo mar pur mondo ochungi kata duok chien wach sukari ma nengone yot mirwako e pacho ka kowuok e pinje ma oko ma gikoni nego kembe kod sekta mar sukari kendo hinyo jopur niang' e pacho ka. Jopur go koni kembe sukari koro deko kapok ong'ado niangegi ka chudo bende leo. Mawuok Ndhiwa kod gwenge mamoko mipuro niang' e milambo ma Nyanza ka otelegi gi Austin Ouma kod Rafael Otiri mane lose gweng' ma Kobodwe ka chud bura ma Ndhiwa ogolo ywak ewi midhiero ma gikono kwako sekta mar sukari e pacho ka giwacho ni sukari mirwako e pacho ka owuok e pinje ma oko hinyo mokalo kembe mag sukari e pacho ka kendo miyo jopur niang' bedo kod pek. Gikone sirikal mondo many kaka inyalo duok chien sukari mawuok e pinje ma oko kirwako e pacho ka mondo kembe mag sukari oyud teko mar uso sukari ma girego. Uso mar sukari okethore nikech sukeche donjo koa oko mang'eny makoro market obedo flooded ya market opong' gi sukari mamoko makoro magwa ok nyal usi. Wasebedo kwa hinyore nikech sukari mawuok oko oseketho market marwa. Pur tiang' nyo konyowa tero nyithinde skul to sani koro kethore nikech market okethore nikech sukeche ma oko go. Wakwayo leaders magwa mane wayiero especially a southern region giwe ling kaura ya inyore. Jopur go wacho ni kembe mag sukari ma gitere niang' ne osebedo ka chulo japur juma ka juma to mano sani koro ok timre nikech sukari mirwako e pacho kaka wuok e pinje ma oko gino ma giwacho ni ka omedo dhi nyime to kembe mag sukari kod jopur dhi hinyore. Sukari industry all the store are full. Gini o create insecurity. Sama koro nyithindo leo ni dala, jonyuol ok chiem, nyithindo ok dhi kate colleges. Wenyo ni kare problem ok en kambi. Problem en ni gimbe girego to kata kama giuse otimore nade? Onge. Koro ma koro chuno ni nyaka koro sukari ma ok ema koro chungi. Kako ridwa kel sukari maromre gi mo produce 108,000 metric tons. To mane gima wambe o produce ka. Kuro ni 108,000 tons metric tons must be imported. To ma wairo ni companies are in southern region nyalo produce annually. Supposing now these two companies Sony, Sukari and others stop, what will be the effect? Ipani jo serikal bidu winje nango dongo wamedo goons and whatever and poverty. Bende giwacho ni thoth jopur niang' sani uso niang' ne joreg nguru ma bende giwacho ni onge ohala malong'o ma giyudo ka gikone jod bura ma ok e gwenge mipure niang' mondo gigol duondgi e wachno. Kwan gi mor nikech kata king'iyo tiang' mosechiek cha nonego bed nosebete man gadier ne japur mane ne japur ma wuon niang'no noketo niang'ni mondo kiny nyithindo dhi sikul to kawuono tiengegi moko tuo moko bende pochas mag nguru biro to kawo to janguru kokawo tiangi to chuli mos gimidhi yudo malong'o e tiang' manyiloso timore nade onge. Aneno mondo achak rego niang'
Kalo nyaka na chak tero niang ret nyocha niang di maber kabisa to sani okwanyal drego ne okwanya tero niang kambi. Kaluore ni niang kosebeti to mondo mi odhi e kambi bedo matek kage wacho ni sukari ng'eny maonge kuma gidhi tere. Maendi en achiel kuom kuonde rego nguru mantie alwora Mandhiwa kaendi ma jopur niang' wacho ni gikelo nigegi mondo mi oregi. Giywak ni sukeche ma owuok e pinje maoko kadonjo e piny Kenya kaendi osehinyo mokalo sekta mar pur niang' ka gidwaro mondo sirikal owuog oko machungo wach sukari migolo e pinje maoko kadbiro e pacho ka. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. En thuolo mar kawo yweyo mar ariyo nyako Ramogi, kik idhi mabor, ka waduogo to wabro kelo ni weche tuke. E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dende obed maber, ok gin ga gik matek, gin gik maluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin na gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen, yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Waruaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Isami dhir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo to adwa konyo. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach nyaka e weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty nitiere. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Kupata wimbo wa kimbilio langu kama sikiza tuni yako, bonyeza *811 *415#. Itakuwa ndani ya simu yako na itakubariki. Kumbuka, sikiza na Citizen nyumbani mwa wasanii wote, usicheze mbali. Igitek nyaka dia gol. Chato nan chiliel no weya chon taneno ka mechele ni ko biro wanyalo pure onyalo loko ngimawa. Karwaka nene kama pia mane pong jokwath bende ne kwae dhok to kano biro ka noyawo wang' pigni nyaka nam. Gipuro mchele then gikelonwa, wamiyogi pesa, wapuonjogi. And we are looking at opening up Kimira Oluch to 20,000 acres. Tim mar Kenya ma jotugo manyiri Harambee Starlets omol e piny Morocco tieno manyoro motelo ne chakruok tuke mag adhula mag wakeini e pinje Afrika kata WAFCON. Harambee Starlets mosebedo katimo ikruok margi e piny mar Ufaransa kuom juma achiel mokalo oyuoro e tukegi kuom thuolo mar ariyo ka geno margi en timo maber kipimo gi tielo margi mokwongo. Starlets kotelnegi kod kocha Beldin Odemba biro rakore gi jobag tukego Morocco tarik 26 kapok girakore gi Algeria kaachiel gi Senegal maduto nie Group A. Kapten mar tim mar Prisons Kenya Jairus Kipkoskei onyiso mor mare tok tim nolo tim mar APK set 3-0 e tuke mag volleyball mag Kenya Cup. E tugono manobagi alap ma Kasarani Indo Arena, Prisons nolo set mokwongo 25-16 kaeto gilo mar ariyo 25-14 ka set mar adek ne gilo Nyalodia 25-14. Tok yudo loch ma kamano, Kenya Prisons koro ng'ado otiko mar donjo e nus final
kama gidhi rakore gi tim mar Chema ma bende nolo tim mar Kapu set 3-0. Tuke mag lig maduong' mar rugby ochakore ayanga odirani ka tielo mokwongo biro bedo mar Prince Law Sevens, tuke ma ibiro bagi e lap tuke mar Nakuru Athletics Club. Joloch e season mokalo KCB RFC owuok oko mar kawo okombeno e season ni ka tukgi mokwongo biro bedo e kindgi kod tim manoloyogi e tielo mar Prince Law Sevens season mokalo, Strathmore Leos. Kocha mar jobengi ma KCB Andrew Amonde olero ni en gima pek mar yiero jotugo mabiro tugo e tielo mokwongo nikech jotuke duto beyo kendo bedo gi ikruok makare. E dirisa mar ng'iewo jotugo, KCB nong'iewo jotugo Angel Mamaisi kaachiel gi David Nyagige. It's not been easy because the kind of quality that the bankers have held for us is so hard to pick from, and just to be able just to pick the 13 or the 14 players who will be traveling down to Nakuru to present us, it's been a lot of hard work. Erokamano inyanya Kwaramogi kuom miya iti kod wang'i mane makelo e giko mar weche manyien mag ang'ich welo gi e thuoloni. Hello producer mara Jael Lieta, director mara Bob Wafula, jaloko mara Nen Wilson Ochuka, nyinga Milton Ochieng. Warom kendo saa 3 e weche manyien mag Oimore. Oriti masani.